Wako kinyi makawuni nkorka kori bende kanisa osebedo ka kwedo richo matimore pacho kae to weche gi mag ng'anyo bende ina kaka reverend kendo vicar general bende isirogi koso kisirgi nikech adira ng'anyo mwaseneno kata mag higa mokalo higa ni bende pok waneno ahinya kata kawuono en rapar mar gigo manotimore higa mokalo bende gin ng'anyo ma wanyalo wacho ni nyago lemo ma japiny nyalo wacho ni yes nwadhi e ng'anyo tachiel ariyo adek ero notimore e yo makare. Erokamano ahinya Joyce. Ondik wach moro e kitabu mar Ngeche 29 kisomo matindo 4 wacho ni ka Ruoth orito pinye gadiera to piny dhi maber, to ka obembo ji gi osuru mathoth to ketho piny. Waseneno ka rawere owuok oko ka ng'anyo, to gimomiyo gi ng'anyo maduong' awacho mokwongo kachako ni jatend piny marwa William Samoei Ruto onego listen. To king'iyo ng'anyo mokalo ka kipenjo ni to bende gin gi matunda, wanyalo paro ng'anyo ma higa mokalo kokel finance bill. To king'iyo finance bill no maber mane ogo piny no, ne en gi weche mang'eny mamiyo jopiny osigo. To kanye jinsis nowuok kech ne gitemo wuoyo to chalo ni sirikal nodino ne gitgi, to ne giwuok mapani piny teno neno ka finance bill nogo piny. Mano lemo mokwongo Joyce mano biro nikech ng'anyo mane jinsi otimo mapok notim magidonje parliament. Okawach ni ng'anyo mane gitimo magidonje parliament was good, but duondgi nowinji. Nitie kanisa osebedo kawuok kabe kwedo gik moko ma samoro ok dhi maber, to kendo nyithindo ma jojensi wanyalo wacho Joyce apani nyineno wik mokalo ka nyithindo nyo owuok kendo mondo ginyis weche magineno kok odhi maber kaka mako ji e yor ang'enge tilalgo. To gima adwa na wachi ne joma jojensi be kichineno ka mawacho ni ot mopogore ok nyal chung'. Kanyo jojensi owuok mondo ng'any e ndara, to nyo wachak waneno the same jensi kochako ting'o rungu rakore gi jensi moko ka ni onge ng'anyo. Koro nyiso ni jensi be onge paradi achiel. To government ong'eyo system mane gitiyogo last year gi counter attack through jensi gi jensi. Koro jensi ok nie dhok achiel, ok giwach dhok achiel. Emomiyo samoro ng'anyo ma dhi mbele ok nyal kelo matunda maduong' nikech government oseng'eyo tactics magitiyogo, to duondgi to osewinji. Mane gima nyalo wacho, to wan kaka kanisa awacho Joyce ne ng'anyo en e katiba, kendo ng'anyo en achiel kuom thuolo momeja piny mondo odhirgo pache to obed ng'anyo mamuol maonge ang'enge. Kech ng'anyo ma waseneno chien moko timore mabed ang'enge bede iye miyudo ni koro iketho mwandu mag jopiny. Naneno wik mokalo pani Nairobi ka ineno ka jowa manyo ng'anyo jo nyithindwage jomoko imama gik moko wirad kodi osegore kuomi, koro ng'anyo ilano to wakwedo okang' mamalo ni ka en ng'anyo to bedo ng'anyo ma polise otela to gi ng'anyo mamuol. Apani waseneno ka dakteche ng'anyo e piny Kenya ka, waseneno kata ka activist ng'anyo, onge gir ng'ato mikawo. Koro ka en ng'anyo mamuol, wan kaka kanisa ok wawach ni ng'anyo rach, kech ng'anyo en e chik. To bende penjo machielo nyalo bedo